Chako chenro mar gero kar kano kit oganda kod timbe josuba e kaunti ya Migori. Kar keno no igeno ni dhi chiwo thuolo mar puonjruok mar historia mag josuba kod mamoko. Jojo mane giler ko e kaunti ma Migori. Dhoot mar oganda josuba gin moko kuom dhoudi matinde e kaunti ma Migori. Malipod yango ni kirika achiel kod timbegi osebiro kalal. Dhok mar oganda josuba en achiel kuom mago ma oselal. Kathothgi sani koro wacho mana dholuo. Pesa nyocha osebedo requested, mobedo approved, uploading of the project osetim, kendo supplementary budget nyocha osekadhi, emomiyo wachako gini kawuono kwang'e ni pesa is ready. Koro let us not mind about ni en pesa di, but ang'eyo ni pesa oseketi. Kata kamano okang' mano ni koro kido kaachiel kod timbe oganda josuba okolal. Jodong suba ka otende kod 10 kaunti ma Migori gero kar kano kido kod timbe mag oganda josuba e gwenge mag Kababu e sub county no Masuna West. Kata kamano okang' mano ni koro kido kaachiel kod timbe oganda josuba okolal. Jodong suba ka otende kod 10 kaunti ma Migori gero kar kano kido kod timbe mag oganda josuba e gwenge mag Kababu e sub county no Masuna West. Ker mar josuba e kaunti ma Migori Japheth Riogi wani kido kod timbe oganda josuba lal, kendo gedo mar kar kido kod timbe gini koro dhi konyo neno ni kido kaachiel kod timbe josuba koro kolal. Sasa hivi wasuba wamekosa mahali pa kuweka vitu vyao vya kacha. Itatusaidia kuleta vitu vyetu vya kacha, kutafuta wasuba unaokuta wako karibu na mambo yao ya kacha. Kwa sababu naenda Kisumu nakuta Wajaluo wanaofafa hall. Naenda Wakuria nakuta Wakuria wako na Nyamieri. Wasuba tumekosa sehemu. Ndio maana lengo letu leo tumekuwa hapa wajenge hii ofisi, wasuba wapate nafasi ya kuweka vitu vyao. Riogi wacho ni kae dhibiro kata kama bende jogoeko matim nonro ma otende kod kido kaachiel kod timbe oganda josuba nyalo yudo hisia mathoth mag oganda josuba. Watoto wetu wakija wakitaka kufanya research, wao wanakuja hapa, wanajua kwamba wasuba walianzaje, walikuwa wanaishi namna gani, kwa sababu mambo yetu yote itakuwa hapa. Na tutatafuta watu tulete kitu kama adult education ya kufundisha wasuba wajue lugha yetu. Apisa maduong' migao mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngero Sogwang' wach ni gintiere kod chenro mar neno ni ogendini duto e kaunti ma Migori obedo kod kama ginyalo puonjore ka otende kod kido kaachiel kod timbegi. Ni gimoro amora, artifacts, gimoro amora mane josuba tiyogo, history margi, family trees, gimoro amora mane involve momi iluongo gi ni josuba. Be kwasegero kanyo wa furnish maber. Ma nyithindo bende nyalo biro kanyo somo, foreigners, tourists nyalo biro mondo gi understand why culture is important. Wachier dhowa, kik wabed ni wan watumwa mawacho madho jomoko to dhowa wakia. Ngiro Gwang' wacho ni kido kod timbe mar oganda en gima nyaka koro riti nikech en ti kod ber mathoth. Migori biro bedo a very strong tourist attraction. Mak all these cultures bedo promoted. Kendo jomo biro kagilore ndege lichota. Mochiko Kurio ochiko, mochiko Thimilicho Ingo ochiko, mochiko Dhonam mabende dhi luokore e Dhonam White Sands bende dhi. Specifically nyocha wa inaugurate bende Abasuba community. Gin bende gindiko book gi history gi kaka ne giwuok. Omiyo dhok ema loso ji. Wani bende gijiwo ndiko mag buge e dhok mag josuba kaachiel kod dhok moko e kaunti ma Migori manyalo konyo e rito dhok mag dhoudi mopogore opogore e kaunti ma Migori. Aparo ni wach somo ni abra bedo mamor ka wacho ni CBC mwachako CBE curriculum onego promote gini kabisa. Wasebedo jogo modok chien ahinya e weche mag ndiko. Jok machalo the late Professor Ogot gin jok mano promote ndika ahinya about culture. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e gwenge ma Olongojo